those four factors. Agenda machielo mabukete mesa kanyo en muluongo gi dho ngere ni inclusion in government affairs. Yes. Mondo miso kaka sirikal ringo. To seche go to bende wacho ni okudwa mosruok, okudwa gimoro amora sirikal. Matieni agenda mar abich ni en ang'o? Agenda mar abich en gimiluongo ni inclusivity. Ok ni inclusion, inclusivity. Tiende ni ya kidhi timo dongruok kaka sirikal. Ok nya bukori ni kawuono an Raila Amolo Odinga an president, to nikech awuok Nyanza to jo Mombasa noko gona kura. Koro ok adhi timo ang'o? Ok adhi gero Mombasa. Iwinja maber. To mane gima timore sani. Ibugo ni in Ruto ni an nogona kura mana gi jo Rift Valley to gi jo Central. Koro jo modong' ok anyal timo dongruok e thuchegi. Kata kapo natimo dongruok e thuchegi, anyalo thero matin koni to ng'eny ne aketo korwa koni. Mano mokwongo. Mar ariyo en ting'o ni public service. In fact, public service nitie nyaka gi ministry ma mare. The public service ministry nitie. Masani endi ng'ama otelo iluongo ni Mheshimiwa Aisha Jumwa. Public service en minister mandiko jotije sirikal te e Kenya ka. Okinya bukuri niya ni nikech koro ne ok ogonwa kura gi joma kama kata go giek moro mane ok nyalo gonwa kura nikech odak e bungu no kodo kata Kimskit. Koro en tich sirikal maktiyo ni endi ok wadhi ndikogi. Mano gima katibo ok oyie nikech mano koro iluongo ni ang'owa ikwedo jomoko ni ok gin jo Kenya. Ang'o mano is very important nikech kata ng'ato goni kura kata ng'ato ok ogoni kura ondiek ng'ano endo chulo osuru machulo ji e public service kata makelo dongruok. Koro kikwede to nyiso ni koro iloke boi kata iloke obedo punda makoro en ochulo osuru to koyud ber mar osuru motimo ang'owa mochulo. To kowacho adieri king'iyo sani ndiki jomosa ndika Kenya ka endi te gin kabila madhi ariyo emithoro ndiki e gigo ikote mag sirikal. Kata dongruok king'iyo dongruok madhi mbele sani endi neno ka wach mar tiang' theko iwacho ni kembewa otho to diri mantie ni gima nego kembe en importation mar sukari mabiro mamiyo jogo koma puro tiang' ok nya rego tiang'. To king'iyo kamo machalo kaka koro Central kata king'iyo kamo machalo kaka Rift Valley tiro ka koro keto dhiye tote omedo siro wachno endo mar loso weche mag chai kata weche mag kofi. Mano emiluongo ni inclusivity. Tanyizi ka endi gidwani jakom Raila Amolo Odinga ni onge ja Azimio ma inclusivity to them mean ni wadwaro nusu mkate ma sirikal kata handshake. Awacho ma endi mokwongo nikech jakom Raila Amolo Odinga kano ng'iyo wach mar inclusivity e ndalo mane ker miluongo ni Uhuru Kenyatta ne nitie. Nong'iyo momosore gi Uhuru Kenyatta to onge chieng' mar Raila Amolo Odinga onyiso Uhuru Kenyatta ni yawa miya ministry makama sona ng'ata ka moro kama endi miya gimiluongo kata mane ni prime minister mondo abedi. Nokotimo mano. No make mana sure na ng'owa Uhuru osewach ni president ok wayiere go nikech otimore maber lakini make sure ni samitiyo to pinje te yudo dongruok. Mane momiro kaka kidhi Nyanza kidhi Coast Mombasa kocha kata gi Nyanza kata gi North Eastern tido ka nderni moko oringo kuondego koma king'iyo Trevor gin nderni go eko mane onge igni 5 kata igni 10 mokalo. Weche gite timore senator nikech ne locho bayo